yaw dwe manyien Trevor. Nikech ma be penjo ma da penji ni ondamo mane ma busi bedo kao musekawo mondo mi nyithindo obed gi tiegruok e wach mar tiyo gi lai maruni kata portal maruni, nikech nitie joma ne wuoyo kodwa kawuono ka gin Uriri ne gitemo uyudo kata Migori kuchocho to ok gidonji kata mine madongo wacho ni gini bago waka un kaka jo Higher Education Loans Board ang'o mutimo mondo mi jopiny ong'e ni mae kaka itimo gini mondo ng'ato kata kodonjo lai kanyo to en ng'ama odonjo to chap chap to sewuok mondo mi ji kik dhungre lai kanyo makoro ok otiwe iye kanyo. Mano aparo ni wach maler ahinya kendo en penjo mariek nikech mane wach manyien to kachako pogruok gi kama nyocha nyithindo apply e choncha e weche mag HELB ka onge pogruok maduong' ahinya. Pogruok mantie na matin en mana ni wakelo kendo kar scholarship cha ema jogi kendo chako jazo to koro mano dwa kelo nwa ng'wech mang'eny nikech koro ji mang'eny obiro e portal ka. Chon ne ji apply ne mana loan cha kende, koro sani ji apply ne scholarship to kendo gi apply ne loan. Koro mano nokelo kendo chungruok moko matin tin e iye kanyo, miyo ne application ne ok bed smooth ahinya, lakini engineers mane winji wach dika sani ok kata ok ginindi nikech mai tich magitiyo mondo gi make sure ni nyithindo oyudo kaka nyalo apply. Koro nitie chandruok mo osebedo matin kendo wang'eyo ni chandruok osebedo matin ka nyithindo nyatemo apply, lakini Trevor to gi jawicho mora mora ma winjo wachni en ni kata wan owuon ok wanindi, wadwa ni make sure ni mondo kendo portal no obedo ma smooth kabisa, mayom makoro kidonjo kanyo to kendo kikaw muda, nikech wang'ni gima ber gi portal ni be ahinya en ni onge document mora mora ma ng'ato dhi bedo ni o print to chako dhigo kamoro. Gima timore sani ni kata mana signature waketo kanyo ni kendo koro idhi mana sign electronic signature. Picha moko man wadwaro ni mondo attach mondo ikelnwa ka sani idhi mana so gimna iye kanyo, kise attach iye kanyo to kendo wayudo gi ayuda e yo mar electronic. Koro miyo process ni kata obedo no tek matin, lakini joge wanitie matemo loso process no mondo obed mayom kendo wan gi yie ni gidhi address wechego mondo mi nyithindo oyud kaka konyore. To kendo pare ni kata chon ngini ji ne ringo dhi ka chief, ji ne ringo dhi ir pastor, ji ne dhi manyo advocate, ji ne ringo koni gi koni kamanyo guarantors ni mondo sign. To wang'ni mano kendo wach mwang'ado kisetiekori wach mar portal no in kori doka ikori mana mar dhi e school tiyudo konyruok kamano. Ni wacho ni nyithindo mantie